mandruok ma bende pod nitiere seche kendo pod tawo chenro opogore mag mine. King'iye gi ndalo mane Mama Phoebe nitiere riwruogno miwacho ni ne in rawera kendo ka in bende ni an ing'iye to ing'iyo kit telo maber monjo bed ni luwo kaka rawera. King'iye gi sani bende paro ni pod entiere ngadho mano entiere chon e kinde mane Mama Phoebe Asio telo ne Easter. Sani pod maendeleo ya wanawake nitie, to maendeleo ya wanawake onyuolo moko mopogre. Koro sani yudo ni sama pod entiere ni gimonyalo wacho ni nomiyo ji oyudo paro mopogre. Nikech Phoebe Asio bende ne jakom mar Kenya Women Political Caucus. So wan gi maendeleo ya wanawake mane timo gik dongruok e piny, kata wach mar merry-go-round ni bende timo mondo ji otim nyoluoro. To bang' mano Kenya Women Political Caucus mane Phoebe Asio bende ne nochako omiyo koro mine ntiere gik mopogre. Maendeleo ya wanawake nitie, caucus nitie, kata sani wayudo caucus mamiyo telo, mamiyo jiwo mine madwa donje siasa mondo donje siasa. Koro yudo ni ntiere gik moko mopogre manonyuol from gimiluongo ni Kenya Women Political Caucus. Ntiere gik moko mopogre, koro movement wuoth mopogre mar mine nitiere mang'eny. Kirango gik manowacho mar tieko gender based violence kata e politics, iyudo ni sani ntiere jok mopogre ba mano bende ema girango. Koro wawacho ni maendeleo ne ntie gik mane gitimo ndaloge, sani pod ntie gik magitimo, to ntiere gik moko bende nikech maendeleo nochako omiyo moko bende ntiere nyaka sani. So gik machal ka caucus nitie ma mine nyalo bet kanyakla mondo wach ni mae mwadwaro, ka girango ng'ama gidwa puodho ama ka girango gik magitimo e alwora magintiere. Koro mane mwarango sani kwa wacho weche jiwruok mar mine e telo gi duol. Ero kama na ahinya, achiel kuom gigo mabedo notimo en ni nawinjo ka in bende wacho ni nogolo achiel kuom jogo manoneno kiki amayo e kinde no mabende ne